siasa matin. Nwaneno ka jatendu party leader mar ODM wacho ni wach mar kom mar deputy ok gidechgo ahinya. Wach mar kom mar namba 1 bende ok gidechgo. Wach ni buyiego kaka jo party koso mano chalo ka gima party ni koro dwa dhi piny. Nikech seche midhi ni udhi go mbaka wacho ni udwaro ata nus mar dhiang'. Bichaki wacho ni bamni to ka adwaro mana bat. Ang'eyo very well ni nitie timwa ma pod iloso sani madhi go mbaka e weche mag coalition kata riwruok modhi bedo ge siasa kwa dhi mbele. But nya chiko ita e gima Dr. Buro wacho, and I hope I'm not being a sycophant kama Dr. Buro, but aparo ni ok en kaka ne obedo interpreted. Gima no Buro wacho, Uburu ne temo nyiso the deputy president sani ni okine mwadwaro komi, wabire negotiation. To wabiru mna dwaro gima wambe wafil no mokodwa. So ODM the negotiation ok nigi dwaro a specific seat. Ni oko wacho ni ok wadhi dwaro deputy president. No koni kikipani komi mwadwaro. Wan wabire negotiation. In fact, wabire negotiation kenyalo kwayo kata kom mar ker mar president. Wan kaka ODM. Wanyalo the demand ni presidency ni ema watimore na wadwaro. Kuruka jo UDO wacho ni oyo president to jatend piny masani nyaka defend logically, and waneno ni otemo koro wadwoke to jo ODM kono nyaka koro miwauru dhiang' molowe kata kom molowe. To koma mar ariyo no be koro onge to koro en kom mane ineno. Koro kombe gi benigi ndadho gi nitiere of course nitie prime cabinet secretary, nitie kanyo PCS masani Mudavadi nitie. Then nitiere ministries bende nigi lumbro gi. Nitiere mantiere sani national treasury. I'm sure ni ing'eyo ni beta nigi lumbro ne. Okachayo den migepe mamoko. Nitie interior. Nitiere actual roads and transport. Yeah. So ena gombaka. Nikech kudhi negotiation tukon one wabiro my number mwakelo and wabiro chiwo support wamiu jatend piny owacho. To sama wamiu mano wan miwango ka ok wanyal yudo namba 2 to koro i tend migepe to nyaka wamuka kata dek moko motegno ka to wamedo gi mamoko. Koro dek motegno kata kwa wacho ni national treasury wakawo and okawach mano nikech antie ng'ama chielo be nyaka kawe kata mane ODM waka. Roads and transport wakawo, interior wakawo. Koro wang'eyo ni national treasury ni ODM aigwenge mag coast wamiye coast, wakawo roads and infrastructure kata roads and transport wamiye jo Tokodera kata wakawo interior wamiye Nyanza. So okaparo ni Dr. Buru nyoloro dhot ma winjona. Samoro Dr. Buru winjona ni opogore gi kaka no pare. To winjona en ni Dr. Buru temo nyiso jalup jatend piny maen Kithure Kindiki ni kik nikech wach moro osebedo ka gore ni wadhi for kom mar Professor Kindiki. Okoni ok komie mwadwaro. Wabire negotiation imbe inosiepwa. Wabire negotiation wane nyaka ung'e ni wan bende share wa kada share ni tukuru bedo use maracha nya wawachi ni wambe nitiere migepe wa kata karo wa girwa monego timro na omiwa. So an mane kaka na winje tadiri kidhi negotiation nyaka kete malo. So okapara ni wan kaka ODM ke ODM kanye mantie ni wakete penka no nyaka wakete mna malo nikech kata mna namba 1 kata namba 2 wambe wanyalo mna bede Trevor kaji uwinjore mowacho ni an badi an madhi bedo presidential candidate 2027. Okapar ni campaign ge yawa mani opposition gi datama yo wamochokore ma kaka Lonzo kya ngane gin Matiangi ge ngane ge rigiji. Okapar ni ambe ka wuok ni koro ji ambe ni banga ni to gimada wach ne jo Kenya ma jo ndalombe jo Kenya maneni anyalo tiyo maber molo jogi datama. So kata wambi wanyalo magolo president to kata kok president to jalup president wanyalo golo to koken mano to gin tiende migepe mage ma inyalo miwa koni makombe wambe wadoko thurwa kocha wadhigo nam chumbi wadhigo
kun ma jowa nitie to Kodera Northeastern to gimor ni wabiro gi ne wadhi dwaro to wakelo nini nitie joma